Kum penjo maduong' mi penjori ni to jopiny kawo kura nikech ang'o? Ang'o momiyo dhano kawo ga kura? Kopogore gi dhi goyo ombulu no, to nitiere penjo ma jopiny penjore kapod ng'ato ok odhi okawo kura, ni to ang'o momiyo okawo kura? Omiyo achiel kuom gigo mamiyo jopiny kawo kura en ni mondo gikel lokruok. Gitigo mbuchgi ni mondo gikel lokruok e telo ma pacho kae, to kata mana telo ma okang' mamalo, kata national government, kenje bende county government. Koro penjo ma japiny kuong penjore mondo to lokruok gi be gitimorega. Mokwongo, ibiro ng'iyo ni jogo ma pod ok okawo ombulu mathoth gin oganda matindo ma waluongo ni Gen Z. Sani gin gi namba malach ahinya maonge ombulu, nikech king'iyo 2022 nyaka sani bang' ombulu mokalo, king'iyo bende bedo ni thothgi ne ok okawo ombulu e yiero mane wachomo cha. To sani king'iyo tiyudo ka gionge siso, rawere matindo gi onge siso mar dhi kawo ombulu. Ang'o mamiyo gibedo ni gionge siso? Nikech ombulu madhi nyime, registration madhi nyime ni ber mondo mi waler ni mae en continuous voter registration manonego bed ni chakore bang' ombulu mokalo. Nikech nochung goyo ombulu 2022 sama ne wachomo goyo ombulu cha, mondo mi koro ne IEBC olos register cha e yo makare giluoki mondo dhano timang'o, mondo dhano ogo ombulu. Koro bedo ni neno ka rawere gi onge gi siso, gionge gi riyo mar dhi kawo ombulu, nitiere weche mawuok kae. Ma kiwinjo kata kaka wanda inyolose no to gi jok mamoko opok gichopie chuny wach. Nyithindo gi neno no ombulu ma gikawo ni onge lokruok makelo.